e weche ahinya midhialo godo tuo mar kansa. Ing'eni dwe mar 10 mar higa ka higa piny ngima jadhialo tuo mar kansa. To idhialo tuo mar kansa e dwe mar 10 nang'o? E dwe mar 10 ojadhial tuo mar kansa ahinya mar thuno. Emomiyo nodochi ma kawuono kata mana e kor dwe ni chakre tarik 1 iseneno ka jofwambo mag osebedo kata mana karwako ranyisi machal kama. Ranyisi machal kama mano mar kansa. Koro kineno kwa rwake wadhialo godo kata mana wahingo godo dwe mar 10 ma bende piny ngima jadhialo tuo mar kansa ahinya mar thuno. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma obiro bedo ka otimonwa nonro ahinya pim ma bende osebed kata mana kitimo mar kansa ahinya ne joma chuo bende kinde ka kinde bende kansa bende jamako ahinya kansa mar thuno ni. Nonro ma bende itimo ne joma chuo to chal nade? Odiochieng' ma kawuono George Juma biro bedo ka timonwa apedha ahinya mar okang' ma kamano. Bende joma chuo bende uwuok oko mar mondo mi odhi otimnu screening mano nonro mar kansa ahinya mano mar thuno. Ka dwe mar 10 en dwe no ma bende piny ngima jahingo. Odiochieng' no ma bende idhialo godo tuo mano mar kansa mar thuno. Chenro ma bende chakre chieng' tarik 1 ma dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 10. Koro kama intiere ne ni odhi otimni nonro ma koni kod kocha. To kamana kansa mar thuno kende kata mana kansa mopogore opogore kinde ma bende dwe nieri nitiere moko kuom migepe osuptende mopogore opogore ma bende jatimo nonro ma kamagi e yor nono. Koro ikawo thuolo makare ilimo kuonde thieth mopogore opogore mar mondo mi ing'e chal mar ngimani. Kopogore gi manya koro mga jong'e nango